Oimore Nyakaramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom yiero TV mar Ramogi neno weche manyien mag Oimore mwaikoni odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich abich tarik 5 dwe mar 7 higa mar 2024. Waikoni weche mathoth ahinya to odiochieng' ma kawuono mane waneno ka jatend piny Kenya William Ruto otwak kod rowere mag Gen Z mano kokalo e mbui mar X. Kata kamano jo Kenya mopogore opogore nyaka sani koro medo chwalo duongi ka giwacho ni jatend piny Kenya kaber to nego bed nochopo singo duto ma uchiwo ne jo Kenya ahinya to gigo manowacho kata lokruoge manowacho e kinde manotwak kod rowere e mbui mar X kaachiel kod twak mare manobedo godo kod ute fwambo e kar jot mare mane mar State House bore Nairobi ka. Mago kaachiel kod mamoko mathoth waikoni otieno makawuono kendo inyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiengi ibiro bedo kineno gi achiel kachiel. To mokwongo yud thuond weche ma wamiyo pek. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas. They include hiring of junior secondary school teachers and medical interns. Sirikal osingo mar ndike tich e yo maongirore jopuonj mag JSS kod lakteche mantiere tiegruok e hik omenda ni. A much more united and a much more prosperous Kenya. In Jesus' name I pray. Amen. Jatend piny William Ruto obedo jatend piny mokwongo bedo gi twak kod rowere e mbui mar X. Ogolo budget mar office mar First Lady to gi mar jalupne to gi mar Prime Cabinet. To ere kaka inyalo golo budget to office to podi weyo kanyo. Hatuwezi muamini bado. Ruto alitudanganya mara ya kwanza akiomba kura akisema hii kura ni ya mama mboga. Thoth jo Kenya koro wacho ni giketo wang'i mar neno ka okenge ma sirikal olando mar duoko piny omenda ma otiyo godo chopo kare. Nyakaramogi Ajwang' machiegni ne weche manyien otieno ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor antiere kae kod jaloko marwa Wilson Ochuka. Bed thuolo mano mar chwalonwa pachi kotudore kod wechewa manyien duto mag otieno ma kawuono kokale namba mar ote machuok 23600. Mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. YouTube bende nyalo neno weche makamagi achiel kachiel Ramogi TV Kenya. Citizen Digital bende nyalo neno wa kamora mora ma intiere. Bed kodwa nyaka giko kan bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako ni jatend piny Kenya William Ruto owuoyo oko bad migepe 47 mosebedo ka yudo lala kendo timo tije machalre kod bad migepe mamoko kaka yo mar duoko piny osigo mar osara mag jotije serikal. E twak mare motelo ne twak mare kod rowere mag Gen Z e yor tudruok mar mbui mar X, Ruto bende owuoyo apisi mar ogai mar jotend migepe min od jatend piny kaachiel gi chungo chenro mar chuogo lemo mag jolup jotend migepe. E kom machielo, Ruto chuogo aput moyedhe madhi nono gope mag piny Kenya kaachiel gi kumo apisas mag serikal kuom golo solro magi e harambe. Jafambo marwa mar siasa Chris Owino nochopo e kar jot mar jatend piny Nairobi kendo losonwa report machal gima. Kaka yo mar kweyo chuny rowere mag Gen Z kod oganda jo Kenya, jatend piny William Ruto oketho bad migepe 47 mag serikal mosebedo ka yudo lal kendo timo tije machalre. Jotich mosebedo ka tiyo e bad migepe makamago ibiro daro kendo tero e bad migepe mamoko mag serikal, gino makelo penjo maduong' ni ere kaka okang' makamano dhi duoko piny osigo mar osara mag jotij serikal. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries. Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government. Nyinge bad migepe ma idhi ketho bende okoyangore ka omenda ma serikal geno kungo kuom ketho bad migepe 47 go bende ok ong'ere. Apis min od jatend piny, mano mar min od jalup jatend piny kaachiel gi min od jogai ma jotend migepe bende oketh e chenro makamano. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary
will be removed. Geno mar ji 51 mane ogwel e lemo mag jolup jatend migepe bende omuonyo pi kuom thuolo machielo bang' jatend piny William Ruto chungo kuom thuolo ma ok ong'ere chenro mar chuogo lemo makamago e sirikal. The decision to fill the position of of chief administrative secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Piny owacho mar Kenya Kwanza bende oseyudore e nyong'ong' kaluwore gi kwan mamalo mag omenda ma jood bura machiegni kod jatend piny William Ruto osebedo kaluoko go jopiny e Yarambe. Jaod bura ma Kapseret Oscar Sudi ne oyudore kama diny bang' golo solor mar $20,000,000 kata odoko ni osara mar jaod bura ok chop $1.5 million. Kaluwore gi mano, jatend piny William Ruto ogolo chik mar kumo apisas mag sirikal kuom goyo arambe kendo nyiso Attorney General mondo olos chik madhi tayo arambe. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. Ewi wich bar mag gope mag piny Kenya, Ruto ochugo aput moyedhi madhi nono kwan mag gope duto kaka ne okawgi kod chenro mag dongruok mane hola makamago otimo. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. Aput makamano idhi telne kod Nancy Onyango kaachiel gi Professor Luis Franceschi kaka jalupne. Jokanyo mag apudno dhi bedo jakom riwruok mar jonon buge Philip Kaikai, jakom riwruok mar Okinde Faith Odhiambo, jatend riwruok mar Midusa Shama Kiteme kod Vincent Kiprop. Matimore kata odoko ni tij janon buge maduong' mar sirikal en nono ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny. Jatend piny William Ruto owacho ni lokruok mane otimo e sirikal mare en mar duoko piny omenda ma sirikal tiyogo e chulo jotich mage osara kendo chwalo omenda makamago e nyayo weche mag dongruok e pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Jopuonj duto mag JSS kod lakteche mosebedo katiyo kaka interns koro idhi ndiki e yo maongirore e hik omenda ni. Kanoloso e kar jot mare odiochieng' ma kawuono, jatend piny William Ruto olero ni kata obedo ni sirikal dhi ng'ado budget mar hik omenda ni, nitiere sectors ma ok dhi muli kamoting'o ndiko jopuonj JSS, lakteche kaachiel kod bero sekta mar pur. Sharon Ong'ao nigi mathoth. Tok wito oko paro mar chik mar omenda ma higani, sirikal koro lero mar ng'ado wi budget ma higani kod omenda maromo siling $177.7. En okang' madhi chuno moko kuom migepe mondo duok piny omenda ma gidhi tiyo godo e hik omenda ni. Kane oloso kod jofwambo e kar jot mare kawuono, Ruto kata kamano lero ni nitiere migepe moko ma ng'eto mar budget ok dhi mulo, kaluwore ni gin migepe mamulo tije mochuno e pacho kae. After extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference. Whatever we are going to borrow, the difference will increase our fiscal deficit from what I intended to be 3.3% of our GDP. It will now go up to 4.6% of GDP, still lower than last year. Achiel kuom gigo mok dhi mule lokruok makama en ndiko jopuonj mag JSS kod lakteche mosebedo katiyo kaka interns. To fund some of our critical government services, we will use the
the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. They include hiring of junior secondary school teachers and medical interns. Motelo nema, riwruok mar jopuonj mag Kuppet nokwedo wach mar rem ndiko jopuonj kaachiel kod lakteche ka gilero ni gin joma konyo jo Kenya e tijegi kendo giserito ndiko e yo mongirore kuom thuolo malach. The intern teachers and teachers in general have expectation that the government is going to meet a part of bargain, that they are going to employ these people on permanent and pensionable terms. Migawo mar pur bende ok dhi hinyore ahinya e ng'eto machalo kamano. Tok jatend piny lero ni chenro mar mbolea manengo no yweyo biro dhi nyime kaka nochana. Sirikal bende chano jiwo pur mar kahawa e kinde chenro mamoko. Settling the debt owed to farmers in our coffee sector, capitalizing the coffee cherry fund to support our farmers in that sector, enabling public-owned sugar mills to pay outstanding debts to sugarcane farmers. Jatend piny bende singone counties mar biro tieko gope mag counties, gope mag agucho omenda mar NGCDF, kaachiel gi gope mag omenda ma imiyo jodongo madhi e rutaya mong'ere kaka pensions. Additional funding for higher education, new funding model that was in our plan will now receive additional funding. Settling arrears owed to counties, settling arrears for NGCDF, and settling arrears for our pensions. Migepe mamoko koro biro rito mar neno omenda ma idhi ng'ad e wi budget manoketnegi e hik omenda mar higa mar 2024-2025. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Paro mopogore nyiedhore kowuok kuom jopiny e wi twak ma jatend piny William Ruto ogolo odiechieng' ma kawuono e wi okenge mag duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo ahinya to tok wito oko paro mar chik omenda ma higani. Thoth jopiny yango ni ok gibi yiere kod gik ma sirikal olandogo ka giseyo jatend piny kuom wuondo jopiny gi singo ma ok chop kare. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Twak mar jatend piny e wi duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo ahinya to tok wito oko paro mar chik omenda ma higani okelo liet e dier jopiny. Oth gi lieko ni sirikal ok dhi keto gigo mowacho e tim. Jopiny wacho ni jatend piny siko wuondogi gino mamiyo gi koro gionge kode gigeno e wi singo mosiko ogolo. Ruto alitudanganya mara ya kwanza akiomba kura akisema hii kura ni ya mama mboga, hii kura ni ya watu wa chini. Sasa Ruto yeye hata hatuoni. Owacho maber. To ana wuon kata owacho maber. Ta wacho ni mago miwuondo godo japiny ka gik diere kanyo to gik moko biro dok mana kargi. Land rent. Bado tuna insist land rent toa kabisa. Kwa sasa hatuoni kama mapendeleo ambayo yalituleta barabarani siku hiyo kwamba ameweza kuyajibu. Etwak mare jatend piny osingo ni sirikal dhi siro anyuola rowere mane owito ngimagi kod mane ohinyore kinde ng'anyo. Jopiny kata kamano okwedo wachno ka gikoni ere kaka Ruto koro dwa siro jogo mane oluongo ni jomaundu makata nonro manyiso kwan duto mag joma ne obila onego kinde ng'anyo oonge godo. Jogi kwan margi kwanza gionge go, gimiyowa kwan mopogore. Jok mano hinyore ng'anyo ng'eny zaidi. Koro okwadhi bedo gi ler kuom kony midhi gol kuom jogi. Hata sponsaje watu alikuwa nasema ni guns. Gipenjo ni kopo ni sirikal chugo aput mar nono gope mibadhe mabende giyango ni tuo mathiro dongruok mar piny Kenya to dakolose. Machielo monka winjo ka kero wuoye wach mar corruption. Nekech pesa nitie Kenya ka to pesa mar kama mibadho tuchgo ma pesa dhiye okaneno kodino. Gidwaro ni sama ichwalo paro mar ng'ado budget maromo milion 177 kod kao gowi madhi bugo fuok manitie budgetno. Rowere owinjore bende oriw pachgi e budget makamano. Yeye kwanza Gen Z wa kwanza kwa hiyo meeting ya budget kama naanza fresh. To enang'o ma jopiny wacho
Ewi golo oko, lemo mar jolup jatend migepe, duoko piny, kwan josum paro, mar sirikal, gi atamalo 50, golo budget mar apis mar minod jatend piny, minod jalup jatend piny, kaachiel kod jotend migepe. Na nimeona vile ameondoa ile pesa ilikuwa inatengwa kwa bibi yake, kwa mdogo wake, na nikaona ni vizuri ndio basi kulingana na malilio ya hawa watu wadogo, tuone kama hiyo mambo ya uchumi kukaa juu kwa kupunguza hiyo pesa, tuone kama maisha itakaa sawa. To erika kinyalo golo budget to office to podi weyo kanyo. Office ni odwa tiyo nango without a budget. The only thing my president nyalo wacho en niya, kogolo budget mar jogi te, to ogol nyaka office ni oko. Jopiny, oko ni sirikal mondo chak kod chungo wuodhe mag jatend piny William Ruto kapok ochung mag apisas mag sirikal mamoko. Gikoni onge tiende chungo nyiepo mag nyamburko manyien mag sirikal. Wachno owit oko mondo sirikal ochiw rit makare ne nyamburko mantie. Ka jotije sirikal mochopo higni 60 mabiro dhi e rutaya gikwayo mondo gidhi rutaya chuth kik chak gwelgi kendo e board kaka osebed ka itimo. Idapunguza weche mag dhi oko. To ino wuone mi bukori kawo ndege ma yawo pinye ma oko mibigo ka minyiswa ni tiyo mag 20 million kende. Ng'ama ni pinye grassroots okange gimiluongo ni 2 million. Ok ni ka ng'ato dhi retire to pod ochako game ni working experience. Nyithindo gi gin gibuyudo working experience kuwe kutamo gi anyake board members. E kindeno, jopiny yango luoro e wi romo mar jatend piny kod rowere mag Gen Z ka gilieko ni mano nyalo keto ngima rowerego kuma rach. Bende gitielo mar mondo mi jatend piny owuog oko e loch kar loso thole maonge olemo ka moko kuomgi to buono mar biro weyo ma ok ogone ombulu e yiero mabiro e 2027 ponono obiro chung' kendo mar laro kom jatend piny Kenya. Sani dwa ni mondo rom gi Gen Z. Gen Z ok nyal rom go mana jo midwa ni mondo gibed identify go mondo bike kwanyo gi kachiel. Ok ane jothurwa. Maredo mug chiew nyisuru Ruto gino osebage. Owere juma ustelo. Ruto onego ban piende ne odhi dala. To be kaber. To joma nie bunge te onego bed dissolve. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Jalup Spika mar od bura ma bende en seneta ma Meru Kithuri Murungi opoyo kenge ma jatend piny Orlando e duoko piny omenda ma sirikal tiyo godo. Kithuri kata kamano okwayo jatend piny bende mondo duok piny kwan duonde mochunga kar kendgi kata commissions mowacho ni ng'eny mokalo. Yale mambo yote amezungumza sana ni ile tunasema ni kupunguza gharama ama kupunguza utumizi wa pesa serikali kiolela. Na vile amesema atapunguza parastatus goes like salaries and remuneration commission. Why should you have permanent commissioners for 12 months? How many times will you sit to review salaries? Yeah, you see that they are permanent commissioners. Sometimes in some countries, even the IMBC of those countries like India, they are not permanent commissioners. And the only two commissioners and the secretariat. So even in Kenya, we have so many commissions, which I think also are taking a lot of revenue. Sirikal olando kauting mar jong'anyo mane wito ngimagi kod jogo mane ohinyore e kinde ng'anyo mar rowere mong'ere kaka Gen Z mar kwedo paro mar chiko omenda mano ma 2024-2025. To the mothers, fathers, siblings, relatives, and friends of those who lost their lives, my deepest sympathies and condolences to you all. Equally, to the many others who are injured and recuperating, I wish them quick recovery. The government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured. Rex Kanyeki Masai ma en rawera mane ochiela magina kod obila e ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda ma higa mar 2024 bore Nairobi oik dalagi e gwenge ma Kamuthianga e kaunti ma Machakos. Jotelo kod jopiny mane omolo e ikono
okwa piny owacho mondo okaw ting' kata okaw okang' mar chik ne obila duto mane otiyo kod teko mang'eny kuom jong'anyo. Jotelo mag riwruog siasa mar Azimio okwedo mokalo nek mar rawere rawerano magiwacho ni ne ng'anyo e yor kwe. Ratiro mar ochiw e pend chik ma pachoka. Jotelogo bende ne okwedo okang' mar jatend piny mar puoyo obila ka jopiny to nigi lit kod kuyo bang' rawere wito ngimagi e ng'anyo makamano. Your determination was a force of nature, a relentless pursuit of excellence and justice that inspired me each day. You sacrificed everything without hesitation to shield others from harm, embodying the true essence of bravery. Your actions spoke volumes. We're sorry that we're writing this to you now, and we're sorry that you had to be the victim that Kenya and the whole world will use to define what injustice means. You said one day you'd be famous. You didn't tell us it was going to be this way. I remember a week before, I told everybody, na wengine wakanichekelea tu, nikawaambia hawa watoto ni wengi kutushinda. Na hawa watoto lazima wawe kuna kitu inawasumbua. Kwa nini sisi tusikae chini tuwasikize? A good parent listens to their child. The death of Rex Kanyike Masai will not go down in vain. He has contributed to change the way this country is governed forever. Jotelo mawuok e riwruog siasa mar Azimio dwaro kanisa mondo bed mbele e kedo ne jopiny e seche ma piny owacho hinyo jopiny. Kane giloso e ika mar mane en jatend migao Maina Wanjigi e kaunti ma Nyeri, jotelogo kotelnegi kod ogai margi Raila Odinga okwa kanisa mondo oduog kare kende e kedo ne jopiny. Magitimore e seche ma ng'anyo osebedo ka dhi nyime, kendo jopiny mang'eny osebedo ka penjo nafas mar kanisa e ng'anyoni ma osebedo kitayo kod rowere. On her wedding day, death. But I promise people that he was a founding father of various settlements. One of the most famous he's known for is the Nyandarua settlement. When he joined ICDC, he would also play a major role in the Africanization of business. It is wrong for us to keep quiet when men and women are doing what is not right. And therefore I have stood and said, I will not stand aside as you do what is wrong, regardless of whether I'm wearing yellow or not. And therefore, we have continued to say that we voted for a government to give services to the people of Kenya. Today, the religious leaders are summoned like servants to go to State House. And they go there with prepared speeches to make. The church must speak the word of God and stand firm with the children of God. The church should not be subservient to the temporal power. The church should sympathize and stand on the side of the people of this country and speak truth to power. Jokenya moheo milion 3 nochokore mbui mar X e twak mar jatend piny kate twak mar jatend piny Kenya William Ruto kod rowere. Twak makamano ne ochakore kar saa 8 odiechieng' nyaka saa 11:30 odhiambo ka rowere noketo Ruto e kom maliet ewi kaka osebedo ka otayo serikal mare. Kata obedo ni twak makamano nobedo kod ng'ikruok maka kod kacha mar mbui, jatend piny notiyo gi thuolono mar lando kenge ma serikal mare oketo mar bero chenro mag piny owacho. Cleophas Oluoch ne oluwo twak makamano kendo koro miyo waler mathoth. Tok wito oko paro mar chik mar omenda ma higani. Sirikal koro lero mar ng'ado wi budget ma higani kod omenda maromo siling bilion 177. En okang' madhi chuno moko kuom migepe.
Oganda jo Kenya maromo milion 3 ne oluwo chenrono e yor mbui. Jatend piny Kenya kaka ne osingo odiochieng' ma kawuono ne obago twak gi rawere e mbui mar X. En twak mane ochakore kod ng'ukni. Weche mag teknolojia nobedo matek mobago jomoteno jatend piny Kenya William Ruto e weche tudruok. Ok en Ruto kende ema ne donjo e mbui mar X Spaces otamo. Oganda mamoko bende ne oyudo pek. Kar 8:30 twak ne ochakore koro motegno. Penjo ne idiero kokalo e mbui. I rent by 10th, but because I finished campus, I don't have any job anywhere. I'm just here in the city seated. What Kenya are we looking at? So can we just match the word with the action? Jatend piny Kenya nokawo thuolo mar duoko penjo kokalo e mbui. Bende ne obedo kama tek duoko penjo kotenore gi nek mag jong'anyo. Kata kamano, ne osingo mar luwo gi anyuola jogo mawachore nowito ngimagi kinde ng'anyo. Olero ni osetemo chopo ne anyuola Kennedy Onyango mane onegi juma mokalo Rongai. I have tried to reach out to Kennedy Onyango's mother, Jessica Onyango, and in fact I am scheduled to engage with them. I have already sent a message and they were not available, but they know that I have been looking for them. To ewi obila mosebedo ka nego jong'anyo, jatend piny Kenya ne nigi singo. That is something that I would want to get exact details of who this is, and I can tell you that we will apprehend him. If you're having a difficulty locating the police, we have videos and pictures of them. Okay. So that should be easy. Please forward the picture and photos to me. Oganda jo Kenya nochiko itgi e mbui mar winjo kaka jatend piny Kenya dok ne chenro mage, kaka sane medo sudo, penjo ne medo bedo maliet. Ichwang ne nenore, kendo winjore kuom duond jowinjo mane du thuolo mar loso. Ma en duond Martin mawuok Kimilili. I'm very angered person because every time we get to those public offices, we are treated like trash. Rowere ne dwaro ng'eyo chenro mar kedo gi mibadhi mokwako thoth migepe sirkal mar Kenya Kwanza, ka gidwaro mondo jatend piny olok moko kuom jotend migepe mage. When we elected you, Mr. President, that you can help us now cash those people who are corrupt in this nation, you're just there laughing with them. So, Mr. President, if you are going to give us those people who are incompetent, then we are totally doomed. Ruto kata kamano notemo dok ne jotend migepe mage. The issue of some minister being found in Dubai, I don't know, last week, with $200 million or something, is fake news. I do not want an impression to be created as though the fertilizer we supply to the people of Kenya in millions had any challenge. Jopiny osebedo ka gombo ahinya duoko jood bura moko dala. To giyudo pek kaluwore gi onge mar commissioners mag IEBC. Jatend piny Kenya koro ne ochiwo duoko. If I was coming from Nairobi or somewhere and surrounding, the MPs that really need to go home, and the law that there is no IEBC to be able to do this, because they have been arrogant. Parliament just passed the bill. It has found its way to my office. And I want to tell you, I will be expeditious. It will not go beyond Tuesday, and the bill will be signed and gazetted so that we can proceed with the process. Achiel kuom jotwak onyiso jatend piny Kenya ni ka ok olokore to jotelo duto nyaka en owuon gibiro dhi dala yiero manyien. Come 2027, we are going to come out in large numbers, Mr. President. We'll take votes and we'll take those people home, including you. If at all you are not going to fight for our own rights. Twak ne orumo gi alam makende kowuok kuom jatend piny Kenya William Ruto e mbui mare mar X. Shall work together towards a much more peaceful, a much more united, and a much more prosperous Kenya. In Jesus' name I pray, amen. Thank you very much, guys. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Nyakwara Mugia Jwangi kanye mochopo gikanyo yena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo e weche manyien magoimore otieno makawuono. Kata kamano kapok adhi e yueyo we asoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no otieno makawuono. Monica Akum wacho na semolo kaka pile kendo aneni maler kawuok Dubai kaya mor kakikelo weche manyien e yo mong'ith. To adwa wacho ni jatend piny Kenya kik mondo wacha singo gi oket gi e tim. Arijo kata Ajigo Okulo wacho ni Arujo seme weche manyien choponwa maler to gima warito neno en ni jatend piny otimo gik ma osingo. Lastborn wacho ni oneno yo makare
Aya, Raymond Junior wacho ni antie bondo aneno maler. Amoke Fred Jakusa bende wacho ni mos odhine mama na Rigana kantiere Mombasa, Ochieng, Atanga, mar Kusa gi Owino Mbaka Buge. Otima moko Bishop Gordon Odongo mano mar Evangelistic Miracle Church kani Nairobi. Owacho ni odhi nyiso jachung weche marwa mano Ken Muga mar mondo mi omeda gimoro gi migolo godo kuom tich marabora ma wasetiyo odiochieng' makawuono. Aya, ageno ni jachung weche marwa Ken Muga winjo ote makamago kendo arito gino gi migole godo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang' yueyo taduogo kod weche manyien. Kik idhi mabor. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying no ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mani. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Machiegni kendo nyakora Mugiajwang' wadhi mbele kod weche manyiena magoimore. Moko kuom jodolo ma Nyanza othegore mabor gi bishobe kod jodolo mamoko manodhi limo jatend piny e kar jot mare ka giwacho ni ne ok gidhi e lo ute mag lamo. Bende gikwedo kit ng'anyo motisi ni Occupy the Church mochan Jumapil mabiro ni ka giwacho ni kanisa ok osetimo richo moramora. King'ato wuok ni dhi e kanisa ni dhi ketho kanisa ma Nyasaye. Kung'e joma timo richo kuma kata ungo gi chich joge modhigo to udhi wuogo to gibiro dhi nyiso gima miyo ne gidhi e State House gi gima gidwaro. Wan jomo oyie gi Gen Z kendo oyie gi nyithindo manyotiyo matek momiyo koro president Magabe oneno light mokoni gima timore ni ok en adier moyie makoro golo bill mar finance bill 2024 up to 25. State House onge kanisa. Kanisa nitiere oko. Obed jasiasa, obed president, onego bi e kanisa. To bishops madhi ka State House, ging'ere kendgi kendo jo State House go bong'eyogi ni kod their records. Ugiwek riewo ji en mass ni jomoko odhi e State House. Wan pok wadhi e State House nyaka nene. Kendo wan gi guma Nyasaye gwedhowago mwachamo. Ok wadwa mondo oluo kuom wawach. Ok wasemor gi jowa minego nyaka nyathi morwako uniform madhi timo shopping igoyo kod bunde. Wakwayo sirikand Kenya kotelnegi president mar Kenya Ruto Samoei mondo ng'e ni piny ka ywak kod jatelo to piny nyalo dhi marach. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda oramo ni ratiro mag jo-Kenya mokete katiba mapacho ka ne orochi e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chiko omenda ma higani. Ng'anyo mane oweyo ka oganda jo-Kenya maromo 41 nowito ngimagi kendo ji 361 ne oyudo hinyruok kod kethruok mag mwandu. Ka giloso kod jofwambo kawuono, gidwaro mondo sirikal otim nonro matut kendo kawo okang' madwarore ne obila mane otiyo gi teko mathoth e ng'anyo. The protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention,
and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law. This situation is compounded by an entrenched culture of impunity where blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims. We further call on the Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes. We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japhet Koome, Director of Criminal Investigation, Ms. Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. Cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. 3. Provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday, 7th July 2024. Jiadek ma ichich godo ni timo ohand dhano kawuono nogomo negi kod oganda e boma ma Butere. Jiadek go ne nie kind joma moko auchiel masani dhi mbele gi yudo thieth e od thieth ma Butere sub-county toka ne oresgi e lak tho kod obila kuom oganda manegogi ka ichich ni gine grup moro mar joma kwalo nyithindo e gweng'no. Jodago ma igi nowang' nyaka nyamburko ma achijego ne riko idho. Komanda mar obila ma Butere Julius Kipto oyango wachni kowacho ni negi yudo maling'ling tok jopiny fwenyo nyamburko ma wendo mano yiengi okinyi mang'ich e geng' apaya. Last month wizi wa watoto ulianza mwezi jana. Sasa walimu wakatuambia muwe na watoto makini sababu kuna watu wanaiba wanafunzi wa shule. Sasa leo asubuhi nilitayarisha watoto wangu nikawavalisha wakanywa chai. Nikawaambia waende, walitoka 6 na 18. Sasa walipofika hapo kwa gate waliona gari, wakatana wakaanza mbio. Sasa hapo walituchanganya tukajua hao ndio watu wao wanaiba watoto. Imefika wakati unasindikiza mtoto kwa shule tena unaenda kumchukua. Na kila mara tulikuwa tumechunguza hii gari imekuwa hapa kwa muda. Kila asubuhi hao watu wanakuanga hapa. We were traveling to Kampala, me and my brother, to do a DNA test. And there was other people traveling with us with the car. I don't know where they were going to, but in the middle, today morning, around 6, people stopped our car, asked the driver to get down, asked him some question, then asked everyone to go outside the car. And then it started beating us, jumping on us. Wawili walipoteza maisha yao vile wananchi waliweza kuwapiga. Polisi tuliwaokoa, tulipeleka hospitali wengine 7 ambao wako kwa hali ya mahututi. Walikuwa na gari ambalo limechomwa KCQ 386Q ambapo pia tunashuku kwamba imekuwa ikitumika kwa kufanya hii uhalifu wa kutega nyara watoto wa shule. Anyuola mag ji 7 manyocha wito ngimagi e masira mar bur kunyo mula e kar chung'od bura mar Rieda koro kwayo sirikal mondo migi kony mar neno ni giko jogegi e yo manimba. Anyuola mar ji 7 go mane wito ngimagi bang' bur kunyo mula ruombore kuomgi e gwenge Malumba e kar kunyo Makodera e Oboch wacho ni midhiero no otimore kinde ma omenda bende onge
kendo koro gin kod tich matek mokalo e loso chenro mag iko. Ka otelnegi kod Florence Adhiambo mane owito wuode ma jahigni 35 kod Bruno Otieno mane owito ore, gikwayo sirikand kaunti kanyakla kod sirikal mamalo kokalo kuom jotendgi mondo konygi chulo omenda mar kar kano ringre kaachiel kod chenro mag iko, nimar ting' makamano ok yot kendo obiro e kinde mane gionge kod ikruok moramora. Gimedo lero ni jogegi mane owito ngimagi emane gin geno e anyuola margi. Tho juma no kende. Wawito nyithinda 7 an kaachiel gi familias moko ma bende owito nyithindgi. Wakwayo gi dwol achiel, gi dhok achiel, ni sirikal mar kaunti kaachiel gi government mamalo ukonywa mondo wayud kaka dong' wakow nyithindwa gi. Nikech gik mang'eny madwarore ok wanyal. Negilal dana 7, jok moko pod nie osuptal, ma bende the moment kaka bill bende ringo, e kaka bende chan bende wan go kama duong'. Koro awakwayo governor, because you are the boss of the county, ni yemondi wuonwa kod jotelo waduto mantie piny, kata manie buoyi, mondo mi gidonje. Koro ka Nyasaye odonje chunyu, to du yie umiyo wakony mondo wayud kaka wanyalo konyo jowadwagi. Wan kod mama matin ma odong' kaka chiliel, kaka tiang'o konyre onge. Koro magi achiel kuom kwayo marwa ni ka Nyasaye odonje chunyu to umiyo wakony mondo wayud thuolo kaka tiang' wa ik jowagi. Akwayo sirikal mondo mi ukonywa wayud kaka dang' wa ik jowagi. Ok en kende olal gi jowetene mang'eny, nyaka gosiepene duto. Kaka nowuok dala gokinyi gosiepene gilal gi te. Jogo matiyo kod yath mageng'o landruok mar kute mag ayaki mong'ere kaka PrEP dwaro mondo migi kido ma opogore mag PrEP ma koro osepuodhi e piny mangima ka giywak ni PrEP ma indilo kata pil miyo gi tich matek. Dwaro margi biro e kinde ma kido manyien mar yath mar PrEP mong'ere kaka Lenacapavir ma yande otimne nonro e piny Uganda kod South Africa koro oseyangore ni nyalo geng'o landruok mag kute mag ayaki kod atamalo 100. Nyaka gie sani Lenacapavir pod irito mondo opuodhi kod riwruok mar thieth e piny ngima kata WHO. George Juma miyo waler mathoth. Tiyo kod yath mageng'o landruok mag kutego mag ayaki, yath ma imiyo mana jogo moing kod kutegi ma ong'ere kaka pre-exposure prophylaxis kata PrEP, en achiel kuom yorego ma piny Kenya kod piny mangima tiyo gi tieko landruok mag kutego mag ayaki ka higa mar 2030. Nyaka sani kido 3 mar yath mar PrEP ma oting'o mano ma indilo ma ong'ere kaka pil, mano ma ong'ere kaka dapivarin ring ma geto mine kod nyiri, mano mar sandan ma ichwoyo ng'ato bang' dweche 2 ka dweche 2 ma ong'ere kaka cabotegravir osepuodhi e piny mangima. Kata kamano, jogo matiyo kod PrEP e piny Kenya wacho ni sani ginyalo mana yudo mano ma indilo, to nitie mamoko ma bende osepuodhi. Approval mar the injectable drugs pokotim for trial, pokotim a country wa mar Kenya kaendi. And then for the pivarin ring, one gi approval mar trial in specific counties and specific health facilities and dropping centers. Koro mawadong go gisani and mana the daily pill. Diana Roseman, director, irwogno mong'ere kaka Faraja Women Initiative, makina trogo mago pame county ma Migori wacho, ni thoth jogo matiyo kod PrEP ma indilo kaka opamo osebedo kod pek tiyo kod yadhni kaka dwarore, gin mamimo kuomgi pod ng'ao e gamo kute mag ayaki. Yudo ni ji fall out nikech pill burden, mwonyo yadhni odiochieng' kodiochieng' bedo negi matek. Then mar ariyo wan gi gimiluongo ni intimate partner violence. Yudo ka partner kiani itiyo gi yath mani chupa, so oonge gi time mondo iler ne malong'o gi ma pogruok mar yadhni gi the ARVs ma jok moda gi kute mag ayaki tiyogo. Diana wacho ni deber ka kido mamoko mag PrEP ma oting'o ma sandan yudore ni jogo matiyo kod PrEP e kaunti ma Migori. Monego watim and speeding up the trials and this should be an advocacy agenda. Now that already the female sex workers are registering reasons why they are falling out. Single person who is in dire need of these commodities, onego yudgi on time, wherever and anywhere. Owach ne PrEP osekonyo ahinya jogo matimo tijego maketo gi ng'ao e gamo kutego mag ayaki ma oting'o pamo chuo matore kod chuo wetegi kaachiel kod mamoko. For the female sex workers who are museng'eyo
ber mar tiyo gi daily pill. We are appreciating the number of new HIV cases sani okwan go mang'eny kabisa. But just like I said, odwaro bidii. Jogo mosebedo kang' manyien mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki wach ni kido manyien ma PrEP ma ong'ere kaka lenacapavir manonro oseyango ni nyalo geng'o landruok mag kutego mag ayaki e atamalo 100 dhi konyo e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode ayanga. Chuoi en gima bede dendi kachacha. You don't need to remind yourself every time na mar muonyo yath osechoko mondo akaw our daily PrEP. So if magi nyalo biro e sani kaka wadwaro gi ni chances magwa mag duoko landruok kata yudo kute mag ayaki piny Migori County biro dok piny kabisa. Kido ni mar PrEP ma ong'ere kaka lenacapavir ma bende nonro mare ne otim e pinyno ma Uganda kaachiel kod Afrika ma milambo kendo yangi ne geng'o landruok mag kutego mag ayaki en mano ma sandan ma ichiwo bang' dweche 6 ka dweche 6. PrEP ni ma irito mondo koro puodhi mondo eka ochak ti kod ayanga ma bende nonro mar otim kod ruogno ma ong'ere kaka Gilead Sciences koro kelo geno e tieko landruok mag kutego mag ayaki ka ochak tiyo kode. Piny Kenya manoyudo ji maromo 22,000 mane ogamo kutego mag ayaki e higa mar 2023 tiyo kod PrEP kod yore mamoko maneno ni onge ng'at ma ogamo kutego mag ayaki ka oromo higa mar 2030. Nyaka sani jo Kenya maromo 1.3 odak kod kutego mag ayaki. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kata bang' riwruoga pinje manie Afrika ma Ugwe biro kanyakla kendo singo mar tiyo gi dho Kiswahili e kindegi, midhiero manitiere en ni pinjego pok ochuogo chike ma yienegi tiyo gi dhokno. En gino makoro bad migawo mar doho kaachiel kod bura mar riwruoga pinjego dwani oketie tim e yor keto chik makamano mondo mi lek mar tiyo gi dhokno ochop e wang'e. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mokelo kanyakla jolony kaachiel kod duol mochung'ne dho Kiswahili e riwruok pinje manie Afrika ma Ugwe mar twak ewi kaka ginyalo bero wach tiyo gi dho Kiswahili e pinje duto ma jokanyono. Midhiero magikoni nitiere en ni pinjego duto ne opuodho mana wachno gi dhogi, to kata kamano pok giketo chik moyiedhi manyalo miyo dhokno ti godo e od bura kata mana e doho. Nchi wanachama wanatakiwa watumie lugha ya Kiswahili katika shughuli mbalimbali za jumuiya, lakini si lugha rasmi. Lugha rasmi ina maana kwamba katika utungaji wa sheria, katika shughuli za serikali na kadhalika inaweza ikatumika mahakamani kwa sababu ni rasmi. Lakini mradi si rasmi haiwezi kutumika mahakamani kwa sababu si rasmi. Kwa hivyo jaji mkuu hawezi kutoa hukumu yake kwa Kiswahili kwa sababu si lugha rasmi. Mpaka dakika hii baraza maraisi wameshatamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, lakini mpaka dakika hii hajawekwa rasmi kisheria. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha franca, mnaweza mkaizungumzia tu, lakini kwa sababu sisi kama mahakama hatuwezi kutoa hukumu kwa Kiswahili. Pamoja kwamba marais wametamka kwamba Kiswahili ni lugha rasmi, wametamka tu, lazima waende pale ili warekebishe sheria. Sisi mpaka dakika hii hatuwezi kuandika hukumu yoyote kwa Kiswahili kwa sababu Kiswahili mpaka dakika hii sio lugha rasmi kisheria. Kwa sababu sisi kama majaji tunazungumza masuala ya sheria. Kata kamano, gikoni thoth pinje ma jokanyono osegoyo okang' keto timu wach tiyo gi dho Kiswahili mikoni Uganda mathoth orwako. Katika Jumuiya ya Afrika Mashariki niseme kwamba baadhi ya nchi wanachama wameisha tekeleza hilo, kwa sababu ilipoagizwa kwamba waweke mikakati ya kukuza Kiswahili, awali ilikuwa inakuzwa kama lugha ya mawasiliano mapana. Kwa hivyo waliweka mikakati. Kila nchi mwanachama inatakiwa iwe na baraza la kuratibu hizo shughuli, wawe na vyama vya Kiswahili, wawe na taasisi mbalimbali ambazo zinakuza Kiswahili. Kwa hivyo nikisema katika matumizi na ukuzaji na utekelezaji, kuna nchi zaidi ya 6 ambazo zimeshaweka mikakati. Wale ambao wanajikuta mahakamani nchini Kenya kwa mfano, wengi wanazungumza lugha ya Kiswahili, hawazungumzi Kiingereza, lakini hukumu inatolewa kwa lugha ya Kiingereza. Na sababu yenyewe ni kwamba ile sheria ambayo inaongoza mahakama ni sheria iliyotungwa kwa Kiingereza.
Gidwani pinje duto ma jokanyono mondo mi ochug duol moyiedhi mar Kiswahili mabiro bedo ka puodho andike duto mag dho Oswayo kapok ochak ti kodgi mar gayo wach tiyo gi Oswayo mopogore. Sheria moja ambayo tunataka ipitishwe na bunge, sheria ya uundaji wa baraza la Kiswahili. Tayari sheria ambayo itatupa uwezo wa kuunda baraza kuu la Kiswahili nchini Kenya tayari liko kwa mkuu wa sheria wa taifa letu la Kenya, kwa sababu lilipopitishwa katika baraza la mawaziri ilikuwa imechapishwa Kiingereza. Tayari tumemrudishia mkuu wa sheria kuiangalia tena, alafu baadaye aipeleke katika bunge la kitaifa. Na baadhi ya siku zilizopita tumekuwa tukiambiwa sisi kwamba ukizungumza Kiswahili shule pia utapata adhabu, utatiwa adhabu. Kwa hivyo ni vipi sisi tutaweza kukipa Kiswahili kipaumbele? Kwa hivi sasa zinatungwa na watu binafsi. Angalia kwa mfano Tanzania wanatumia akili mnemba kwa maana ya artificial intelligence. Hapa Kenya tunasema akili unde kwa artificial intelligence. Lazima tutafute mahala pa kusanifisha istilahi hizi ili tuweze kupiga hatua. Magina giwacho seche gi mabende itimo ikruok ne nyasi mar yango odiochieng' Kiswahili ma iyango tarik 7 dwe mar 7 higani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the Hummingbird Tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kititelo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sama winjo ki ineno kiyanyo wadu mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Iwe siasa tenge migo okocha. Ber mar ng'ato Papi e lach. Ka papi e tekni. To loki e patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Machiegni e weche mag tuke. Skund Primary Mahanka Educational Center kachiel gi skunda primary mano ma Mathare Light e joloch magi tuke mag Mathare Football Tournament kidieny mar nyithindo ma yawuoyi kachiel kod mano manyiri kaluore e tuke mane obagi alap ma KCB Grounds mano buore Nairobi. Hanka Educational Center noloyo team mar Mathare Light gol 1-0 e finals ka gol no makende nolo kod Wycliffe Omondi. E kidieny mar nyithindo manyiri Mathare Light nochulo kuor kendo loyo team mar Hanka Educational Center e finals. Timbego duto nodhi dala gi okombe mar locha. Tukegi mane okelo kanyakla skunde mayudore e kar dak ma Mathare nosir gi riwruok ma ok mar piny owacho mano mar Credit ma osingo siro som nyithindo mane otimo maber e tukegi. Game ya leo ilikuwa poa. Tumeenjoy, au opponent pia wameenjoy. Tuzidi kucheza hivyo. Kuna mahali ball itatupeleka. Mimi nataka initoe hapa niende mahali naweza saidia wazazi wangu. Mimi nataka kuambia tu
hii ball vile sisi tunaicheza inaweza toa chini. Sasa hao pia wajaribu, hadi wao pia wajaribu talents zingine zinaweza wakubali watoke malika hapa, wanaweza enda hata mahali pengine. Credit biro konyo nyithindo gi nikech gibiro chulo negi school fee skunde magintie, kendo gin gi mpango mararie mondo mi gi make sure ni nyithindo mawango duto mondo dhi e school maonge gimoro motamogi nikech yore mag somo. Wang'eyo ni Mathare wan gi nyithindo jonyuol mochando, kendo ka nyithindgi nyalo tere school mondo gisom to ginyalo bedo gi mor mogundho. Koro en chenro makende mane Credit obedogo mondo wabed gi tugoni mondo nyithindo mabeyo kata nyithindo te masomo e Mathare mondo mi thuolo mondo som kichulo negi school fee. Klab mar Sofapaka gi mano mar Naivas biro rakore odiochieng' makiny e laro thuolo mar tugo e lig maduong' mar adhula KPL season manyien. Klepe ariyogo biro rakore e tielo ariyo. Klab mar Sofapaka notieko e thuolo mar 16 e lig maduong' mar FKF Premier League ka Naivas notieko e thuolo mar 3 e lig mapiny mar National Super League. Tielo mokwongo ibiro bagi gi klab mar Naivas odiochieng' makiny e alap ma Police Sacco Stadium. Sofapaka komachielo biro bago tielo mar ariyo chieng' Jumapil ma tarik 14 dweni e alap ma Dandora Stadium. Kaponi klepe ariyogo biro romore e tielo ariyo duto, gol maolo ka wendo ibiro tiyo godo. Kaponi pod klepe ariyogo biro romre, ibiro theggi gi opich achoma. Kaponi mudho biro donjo kapok opiro rumo, jakudh firimbi biro tiyo gi chik mar diro siling mondo yud jaloch. Objective yetu ilikuwa ni kwenda Premier League. Kwa bahati mbaya hatukuweza kupata automatic spot kwenda Premier League. Tuko na nafasi nyingine ya mwisho na kila kitu kusema ni mpango ya Mungu. Kwa hivyo kuna sababu kwa nini tunacheza hii game. Kwa hivyo mimi kwangu ni motivation kwa wachezaji wangu kucheza Sofapaka, timu ya Premier League. Ombi letu na kitu kitafuta kucheza Premier League. Tumeperform vizuri kwa ligi na pia tumeperform vibaya. Tumeperform vizuri because tulitoka huko red zone, but tumeperform vibaya because tulirudi kwa red zone. Na saizi kitu tuna work on ni kufight kutoka hapo. Na because tunajua ile situation tuko na mguu mmoja ndani ya Premier League, mguu mmoja iko nje. So on Saturday tunaenda kupigania kufa na kupona tuweze kuweka mguu zetu zote ndani ya Premier League. Because kihaki bado sisi ndio tuko Premier League. Karthieth mar St. Joseph The Waka Dispensary Kangemi nobago tukgi mokwongo mag golf mane obagi e alap ma Vetlab Sports Club County ma Nairobi. Tugono mane oyuayo jotugo maromo 100 kendo owuok e klepe ma pachoka kama oting'o Royal Club, Vetlab kaachiel gi Mudhaiga Golf Club nitiyo godo mar choko omenda mar medo gero Karthieth mar Joseph The Workers Dispensary. Karthiethno geno mar choko omenda maromo $22 mar tieko gero od thieth mar orofa 4. Tugono ne okoyuayo mana jotugo kende, kata kembe masiro tuke mag golf bende noyuoro noyuore tugo makamano kama oting'o kambi mar Royal Media Services. Because most of the people who come to the facility may not have, financial capability to go to big hospitals, we provide the healthcare at affordable rates. And even when we get people who really cannot afford to pay for themselves, we have a way of ensuring that they are not turned away. So it is really important for us as, the board of St. Joseph Waka Dispensary to raise this money. We have this golf tournament. It is the first that we are doing. We have done other fundraisings, but those have been more informal. Jabatong ne tima Kenya Julius Yego biro yuoro e tuke mag Olympics e boma ma Paris piny mar France kama biro bedo Olympics mare mar 4 nyaka